kendo wach mar kodhi ne winjo komako jopur giwacho ni winjo John kapok adhi Kisumu dakika moko ariyo kama wach mar kodhi ni wacho ni ere kaka gidwa ng'e ni kodhi ni certified gibiro neno ka kodhi ni kwar okete gunia gidhi kacha giyudo ere kaka ng'ato ng'e ni maonge ukora ng'ato dhi kayo kana penjo ni bende nyalo kayo kodhi mar ochele chake duoke kende pidhe tiwacho ni mano ok owinjore kendo en gima nyalo miyo japur lal. Ere kaka japur wang'eyo yo mayot maber kabisa mar kodhi makare manyalo miyo bed gi geno kendo jiw pur e yo makare? Erokamano George, wach kodhi no ema neno kawuoyo magi nyiewo agrovet go ok ayiego ahinya kata nikech gikia quality mare, but kodhi nyaka kal through certification mana kaka mar oduma. Emomiyo awinjo kawacho ni gin ber ka gikawo kodhi moa kata Kalro kata National Irrigation Board mitimo Ahero ka, but awinjo kobo wacho ni ok oripo tim gigi Ahero kende, oripo gidhi down to other parts kaka Migori, Ukuja mondo otim gi seed production kucha. Koro kodhi kidwa ng'eyo ni en adier to nitie sticker mar KEPHIS. Kiscan sticker mar KEPHIS no to biro golo ni gik ma kodhi go ken germination test kodhi ma kodhi no biro golo ken 99% biro ng'isi. Then purity ma kodhi no be biro ng'isi, moisture content ma kodhi no be biro ng'isi. At kineno kiscan to onge gima ok kata gik ma acho ni go kuog, then mano ken certified seed. Koro anything kinyo agrovet konge sticker ma KEPHIS mabedo scanned bro en kodhi ma KEPHIS emo luwo nyaka loso nyaka bedo kanyo, then forget about that seed. Jopur samoro bedo garaka mar dhi komo, ng'ato neno ka koro jowetene yombe to wacho ni an be mayudo ni adhi mondo adhi atem, ma inyalo nyiso japur nang'o ka koro ng'iyo kodhi nikech en samoro onge gi thuolo ama samoro ng'ato bende onge kod smartphone monyalo scan go. Ere kaka japur ma kama gidwa kony kokalo kuom jolony madhi ng'ado rieko ne jopur? Mano moyo awacho no nyoro nyawuotho Ahero. To Ahero kanyo menono ka researchers time production na kodhi gi. Koro ka gidwan gi kony joma mabor kaka Kuja gi Migori, gi extend that production to these sites kuma jopur ntiego, ken Migori ken Kuja, gi extend the same production kocha. Then ber ka bende gitero kothe gi make research gi agrovet kaka seed companies betero kothi agrovet. Kikubedin koro japur nyaka dhi mane research station mondo nyiew kodhi kuonde go boyo. Inwa ka jomoko order kodhi from where, which is not good. Koro gi rang that dissemination technology ma kodhi gi ochopne jopur man that planting areas make rice kaka me oduma kidwaro tinwang' kobedo disseminated in all agrovets in Kenya. The same to Uganda. Mchele be nyaka bed namna hiyo, so that gilu kodhi ma farmers nyiewo mondo pidho mchele. Nitie mchele mipidho kuonde mang'eny moko are not documented e Nyanza ka. Kaka na wacho nitie irrigation scheme machakre kamoro no Ugenya Sifuyo Ratado. Nitie irrigation scheme machakre ma jogo kia kodhi ma gipidho, they just plant. Ka ng'ato harvest kendo doko pidho the same grain. Mano you are not doing anything. Koro kidhi ipuothe gi ma gipidho mchele go, giriyo kanyo from morning to evening ni pidho mchele, but they end up getting very little produce because they don't know which plant they are producing. Gibor gi Kisumu, gibor gi Mwea, so ginwang'o kodhi kure. Koro nwang'o ka jomoko ma jo Uganda, again Uganda sani broke a lot of rice in Kenya. Most of the rice mipidho Nyanza en jatelo ma agriculture nende kowuoye. Brokers ma Uganda spoil that market. Gibiro ginyiewo mchele gi Kenya to giduoko Uganda, then that the same rice comes back to Kenya. Koro that marketing strategy be nyaka rangi nikech jopur dwano opur piyo. Koro jo Uganda gibiro kuonde ma sirikal pok odonje kaka Sifuyo macho. They give them very substandard seed mondo gipidh. Then they come and take these seeds back to Uganda. The seed system mar rice in Kenya nyaka bed your Kalro rang researchers maloso kodhi gi. Let that seed be disseminated all over these places. Mapidho rice. Nyakoro mogado ni mondo wakawe ni yweyo machuok kende winjo kaka koro wachore ka abro pinya nento